Jopiny gweng' ma Nyaundo e ward ma East Game kar chung'od bura mar Angwe yogoro rochruok mar arita kwe kaluwore gi onge mar stima ma osebedo e alworano chakre dwe mar Ang'wen higani. Ma en bang' ka transformer ma keyo teko stima e gweng'no nogore piny kendo nyaka sani pok olose. Elebich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Jopiny gweng' ma Nyaundo East Game kar chung'od bura mar Angwe osebedo e mudho chakre dwe mar Ang'wen higani bang' ka transformer ma keyo stima e gweng'no ne orumbore piny kendo osemiyo gibedo kod pek kaluwore gi onge mar stima e alworano. Transformer no mane ogur e skund primar ma Nyaundo, jogweng' wacho ni kambi mar Kenya Power ne odhi ogolo bang' ka ne oserumbore piny kendo singo mane Kenya Power omiyogi mar duoko negi stima e bwo jumbe 2 ne ogore e lwanda. Transformer mar skul ka nogore piny dwe mar Ang'wen. Wasetemo mondo wadhi ka jo Kenya Power mondo wanyisgi. Ne gibiro ka to gibiro gikawo mana container to gidhigo. Nyaka sani pok giduogo nwa duoko moro amora. To emomiyo nyaka sama koro wagikeni wakwayo sirikal mochung' ne energy motel gi Wandai ni jaduong' kanyochi bede e komni ne wamor kaka wuod luo. To nyaka sani dwe mar Ang'wen nyaka sani wan e mudho. Magik moko no nyiswa kaka jogweng' mwagolo gik moko manonego bene line mar stima kale nyaka kawuono onge gima osetimore. Jopiny go ywak ni onge mar stima osekelo negi rochruok mar arita kwe kaluwore kod jomaundu moko masani koro tiyo kod mudho ka gikwale miere kendo mayo kata mine ma johala kinde ma gidok e miere ka giwuok e chiro e otieno. Mine ka chiro gotieno shida nitie kendo imako mine kor gweng' ka kendo imayo mine gik moko manyi mine ting'o koa go chiro. Mine ajli uso kar saa 2 gi nus koro kaka ginyalo kali mudho ka chandogi ma wang'i winjo mani miyo morno ma gik moko e wiye jokuogo ringo godo lal godo e bungu. Poles nokelwa ka poles ma gala ma wakia ni mapera motong'e mane jo Kenya Power ka okelo ka. Koro wakia ni mae Kenya ma sani koso mae Kenya mar Dr. William Ruto. Koro wakwayo Wandai mondo ne kana neno kiwacho ni Kenya osebedo matamalo 75% mar stima. To koro wakia ni mae 75% kakia ni include Nyaundo ni. Bende giywak ni nyaka transformer no gore piny gisebedo ka giluwo wachne kod kambi mar Kenya Power mondo iyo konygi to mano pok otimore. Giseduogo magikunyo bugni mondo gikelwa power. Pok waneno gima gikelo nyaka wuono. Omiyo wan kod thagruok stima ne nogore e choo mar nyithindo nyaka kawuono nyithindwa madhi sikul Nyaundo ka oriwo choo kod jopuonj. Kendo nikech choo koro thin gi hingo nyithindwa moko dhi choo ma oko nikech sida jopuonj konyore dhi nyaka choo mag jo kanisa. Japuonj maduong' e skul primar ma Nyaundo Harrison Oyugi bende ywago midhiero mopogore maonge mar stima osekelo negi e skundono ka bende okwayo kambi mar Kenya Power mondo iyo konygi. Skul osebedo gi mudho. Wan ka gi floodlights machiwo ler ne compound sama we are out of school. Wan gi tablets mag nyithindo mwachajo itiyo kodgi e class in day to day teaching. Kendo wan gi laptop and a desktop plus printer. Most exams mag grade 7, 8 and 9 were produced in school ka. Since last term, wasebedo gi tich matek. Ke school koro nyaka ti gi the cyber outside. Mano osemiyowa pek kaka school. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.